Buya osebeda achiel kuom jotelo Nairobi ka. Kendo kowuoyo kuom Nairobi kuom weche mag daro ji kata nyiso ji ni wuoguru ka koro dhi kacha. En gima apani owinjo nikech osebedo e telo maloso bende weche ma luorore gi Nairobi. To mana Nairobi kende nikech chike ma iluongo ni bylaws kata miloso gi county assemblies gi gin gik minyalo sum kendo inyalo tigo e counties mopogore opogore kaluwore kod chal mag counties go. Obuya gik matimore sani e yo mag response evacuation gi weche mag tero ji kuonde mag nyalo jotie. Bende ineno ka gisetimore kaka owinjore koso nitiere bagni manyalo miyo igolie masira ni donje masira machielo. Gima adona ler e yo maler. Yes. Achiel weche mag masira ok onego ket e siasa. Sama masira osewuok onge sirkal onge opposition. Gima unite pinje te en masira kod lweny. Miyudo ka opposition and government they unite kamoro achiel nikech gineno ka wasigu odonjo. Mane momiyo naneno mana kaka wacho ni ne gidhi Mukuru to gidhier nono to sirkal nyiso ji ni dar to gitero gi kanye. Ado mana reminder mokwongo ni Mukuru nikech mano gweng'a. Asebedo jatelo kanyo. Nitie kama iluongo ni Mukuru Education Center. Mano gere gi jo Kenya Airways igni machien en school. Kanyo ero no dar joma no dar Mukuru no ter MCC. Ema gida Kenya kasame. Makata jatende kaloso musio ka gi en na ne picha. Ne gi ne center no. Kuma no dar jicha. Kama wacho ni gionge kama dhiye ni en ndi kama winjo beni ji dhiye no. Yes. Kuru gima timore en ma. Achiel kaka Kenya. Yes. Sirkal independence pokwa bedo gi migao mwamiyo migao mar madili gi masira mbi kod resources. King'io pinje ma develop machalo kaka America wach ma disaster ging'eyo ni masiche gitimore to iwacho ni gilearn from experience omiyo so inform agencies madongo. King'io kaka Kenya ka iyudo kaka kura what for example America nitiere gi the Coast Guard kod the National Reserve. Kenya be nitiere gi the Coast Guard. Kenya nitiere gi the Coast Guard. The Coast Guard ma nitiere godo githin masiche moko iyudo ni kata na yie mar patrol poko migi maber. En gima unit ma koko chak igni adek mokalo. Ma already pu nitie ywarruok ni to obed ma jo Navy koso obed ma police. To magi gin gik moko nego bende timore, nego bende wang'iyo ni masich wasebedo kwa bedo ka. Masira malich Kenya ka Nyasaye okonyowa ni onge masira mag volcano. Nyasaye osedinono. Masira mosegowa igni ka en masira mar oula kod koth. Gini gima tin mana kwayo sirkal manitiere. To gini chakore on policy. Policy kod legislation ilose od bura. So chik ni inyalo malose jowa man opposition gi man sirkal masiche matimore sani onego unite gi nikech gini onge ng'amo sama masira dhi gi ji e barabara ok oyier ja opposition ok oyier ja sirkal gini gimoro amora moyudo to yweyo. So nikech ma wuok onego beni bill mose drag a National Assembly all these years mar disaster en gima onego wa fast track mondo obed consented mondo mi obed gi budget. Ka jatelo ma jopiny oyiero manie lemo mamalo yes okwer ni gimoro ok dhi timore to gimoro timore richo ni kuom ng'a. Nyaka obed jotelo te obed mane sirkal gi mane opposition nyaka waland gimiluongo ni taking responsibility. Yes. Responsibility of your actions and of your words. Onyalo bet ni itimo gimoro by commission or omission. Either isire kata ni ijuang'e nikech iyiero ni ijuang'e kata ijuang'e nikech samoro factors moko pushi mondo itime nade mondo ijuang'e kikidewo. So mae ndiye omiyo atemo mana sensitize kenda kaka wood Kenya ni issues to do with masira one waketi siasa kando. Kik wabed ni sama jo Kenya sama piyo daro ji ni sano kokiyudo platform
mar dhi diemo godo sirikal kirimind godo kiwipogo emotions mag jopiny. Onego bed ni sama idhi kacha itero ne jopiny ang'o nikech umbe une sirikal dong iwuothe kata gi blanket jomagi mane sirikal Obuya un gin ng'agi neno ka apenji gima temo wacho dong MPs mag opposition dong ne sirikal at their level as members of parliament and governors nikech the opposition nitie kuonde ma gin gi sirikal mag loch gwenge gin gi their own budget. Onego bed ni ka gidhi in the case of Homa Bay na awinjo maling'ling ni jatelo moro oywak nodwaro sirikal to en kod allocation mare ma I believe ni onyalo bet gi committee mowache ni pesa ni 100,000 ni masiro timore we wadhiyo mondo wang'iew godo ng'et wuodho ater ne ji choe bich kata sindo mondo jok maninde koyo ka ok ni dhi tigo sirikal dhi bedhi gi lweti nono to mondo mi approach sirikal mondo idhi many solution iter an idea ni sirikal an kaka nene nikech mae gweng'wa for example kaka koro notimore gwasi kod sindo gi kak sengre pigi chawa malo i wagasi malo kucho karidore ka nego ji koywero ji gi ote pok notimore kamano but nitie landslides mosetimore before i gwengego. Onego bed ni jotelo te man kanyo ne dhi ni wawinjo maling'ling ni polo rach nyalo bet ni gima kama nyalo timore sirikal gimutim nitiere higher grounds lobcha en higher ground to en lop ng'ato bo nyalo ng'iewe